Jopuonjre skund sekondar mar nyiri ma Tipete County ma West Pokot yudo pek e dhi nyime kod sombgi nikech ratichgi ma iroche yor keny ma omondo kod nyangu mar nyiri. E skundni kama itemo resgie bende geno onge ni mar gige somo gi nindo kod mamoko madwarore ne keto ngima maber onge. Jafwambo mar Youth Omondo nitiere kod mathoth. E kinde ma jopuonjre ma nyiri e counties mamoko yudo somo makare kendo moko ni kod thuolo mar somo to sungo, e county ma West Pokot, skund sekondar mar nyiri ma Tipet en thagruok kod kuyo ne nyithindo ma nyiri. Ma skul mathoth ne kelo kanyakla jopuonjre ma nyiri ma oroch ratichgi e yor nyombo ma omondo kata nyangu mar nyiri. Sikupenda kwetu leki kama juzi nilipokuwa nifanya mtihani ya darasa la 8 nilipokuja Jumatano wakati wa kumaliza mtihani nikapata watu wamejipanga tu kunipeana mimi. Nikakesha asubuhi wakanitaka niende nitairiwe. Nikakataa nikapiga nduru hadi mapolisi wa karibu huko kwetu wakakuja kunisaidia na wakanileta katika gasi nikakuja na uniform yangu tu. Nilikuja na mangu wangu hivi penye nilikuwa nayo tu. Moko ma johigni 13 kende ichuno gitedo ne jodongo man kod mon mohewa beach. Niliolewa na mtu wa bibi watano. Nikakaa nikafikiria, nilipitia machungu sana. Siku moja nilikuwa natoroka kwa hiyo nyumbani, kwa hiyo boma. Nikakuja mpaka njiani nikapata watoto ambao kunitoka Tipet. Nikawafuata nyuma, nikakuja nikapata madam. Nikampata madam muri. Hata sikuwa na viatu, hata viatu yeye ndo alinipea viatu. So ningependa kwamba kama serikali mnisaidie. Ningependa kwa sababu tukianza safta hakuna pale nilienda kukata kama walimu, ningeomba tu mtafute pale nakaa. E skul ka kama Geno giduogie matintin bende podok gin kare kata matin. Somo kod ndiko e tielo kinde mathoth en gima owene jonasari. Tipet ka nyaka jo klas 12 somo kendo ndiko e tiendgi. Thoth jopuonjre bende onge kata mana uniform. Kar nindo en class ka kochopo otieno. We normally teaching, but by the end of the day, we don't have this the area where you can be able to access these practical activities. As a Form 4 student, up to now, we have not yet even tried to do the chemical reactions, and we're just waiting until we meet it on our KCSE, which it is obvious that it will be difficult for us because it will be the first time we will be interacting with the apparatus. Japuonj maduong' makakoni jopuonjre ma en go hewo 150 kata kamano omenda ma piny owacho chwalo en mar jopuonjre 20 kende nikech thoth jopuonjre onge kod oboke mar nyuol birth certificate ma owinjore gi go e mbui mar piny owacho mar NEMIS. Gino mabende osemono gi timo dongruok ma owinjore school. Many of them don't have birth certificates because of the area we have. Some of them are born and are not able to get their capture of birth certificate. This makes us have very little money that we can have for capitation. Because without the birth certificates, on the NEMIS portal, we find we have around 15 or 20 students. Currently, we only have 3 TSC teachers, and most of the teachers we have here are volunteer teachers. One class that we rarely use because of the snakes that keep coming from under. If you look at the classrooms, they are not complete. We have a problem with the community herds, especially the donkeys. Judith Omondi, Ramogi TV.